tich, pesa bende jopiny mamiyi osuru. Gimoro amora masani president gi minister tiyogo, kata obed ni odwa dhi mane holiday, kata odwa dhi kanye, kata odwa dhi rwakre, gimoro amora motimo itiyo gi pesa jopiny. Emomiyo article 10 wacho ni public participation. In fact iwacho ni citizen participation. Citizen participation matiende ni gini you are contributing towards it. Matiende ni chalo ka gima ng'ato ting'oni pesani. Ka ng'ato ting'oni pesani onego penji kapok otiyogo. Mawinjire, kata ka bed ni miye ratiro mar tiyogo, onego bed ni kapok otiyogo in a particular manner openji. Koro public participation was very important. Kendo an datie serikal da kono serikal ni proposal mar privatization of these farms nonego ket ne jopiny mondo jopiny olieki, wach ni organization mane kata kambi mane mineno ka onego bed ni itero ne private entity, nikech privatization no ber, gima ber, gima ji okia ni gima ber seche moko. Nikech seche moko nitie organizations moko ma kiwe nitie functions ma kiwe serikal ema tiyogo, so there will be no competition, kendo there will be no the government will thrive on its own. Nikech mane penjo mabin nantiere godo, nikech ramna kineno kembe 11 moko kuom gi nyaka rom ga jong sebedo kisome wang jowi mari kanyo. Moko kuom gi ok osebedo ramna ka timo makare e ohala higni gi higni. Koro ng'at nyalo penjo ni ero public participation nokotim. Ponono ni public participation notim. Ber mane ma bende nyalo wuok ahinya ka piny owacho ouso kembe maka magi osida. Ber mane ma jopiny nyalo yudo? Ing'eni ber manyalo wuok to en gima nyalo luongo ni 50-50. Nikech king'iyo kembe moko ma walose gi, for example KLB, Kenya Literature Bureau, to inyalo penjore ni to with the changing environment, kaka piny lokore, kembe moko